En weche mag osara kende mirango ga koso kaka weche mamoko bende itimo e weche mag bedo godo omenda e pacho? Yes, bedo gomenda e pacho, kaka iwacho, e Kenya ka onego bed ni migawo te ma sirikal onego bed ni tiye gi pesa, pesa nitie e chulo mshahara, e tero pesa e skunde ma government support godo nyithindo, e osiptende pesa onego bed ni dhi, e CDF onego pesa gidhi, e mar county onego dhi, ndeche onego bed ni gero. Weche go ng'eny kabisa ma ka sirikal nyalo timo te to ginya wacho ni pesa nitie moromo gi rito piny. To kaka wang'eye, uchumi ok inyal chung' achung'a e podium tiwacho ni uchumi wani osedongo, koro ber. Un winje uru awinja kamano. Uchumi kodongo to nyaka japiny winje e mfukone. Nyaka pesa mibedo godo bede gi nengo. Pesa miyudo onego bed ni nyalo time gigo madwachi ma ngimani nya dwaro. To kaka wan e Kenya kawuono, piny tek kabisa. Jawinjo moro ondiko kanyo ni ngima ema tek kodwa kabisa. Ka nowuoye e twak madhi mbele kani. Ngima tek kabisa nikech kata iyudo mana pesa kawuono, to pesa no gima nyalo timo onge nikech jogo ketho, jogo mulo kuonde ma tekre piny nitie mamiyo piny nyalo function kendo bedo matek kabisa. Ka CS mar Treasury wacho, Njuguna Ndung'u wacho ni pesa tin kendo gi struggle e chulo salary, to PS wacho ni wasechulo salary. Weche go nya bedo ni gichalore to ginyachalo gima gipogore nikech PS wacho ni wasechulo salary to minister wacho ni wa struggle chulo salary. Unya chulo salary kuse struggle kabisa. Inyalo chulo rent ni kisechandori kabisa, kata inyalo nyiewo chiemo kidhirori kabisa mondo inyiew chiemo e odi. Pod inyiewo chiemo ma ji ochiemo, lakini temo matek kabisa. Mano e gima, mano e kama aneno ka pogruok wuoke. Kenya ni kama tek kabisa nikech pile pile waneno ka report biro ni pesa mar Kenya medo bedo manyap kipime gi dola. Pile pile obedo manyap. Manyiso ni gimoro amora ma inyiewo mawuok oko, nikech wa import gik mang'eny kabisa, beche nyaka dhi malo. Ka ninyiewe last month tidok kome kendo this month, beche odhi malo nikech kendo gikawe pesa ni gi dola tibiro convert, iyudo kidhi asara kendo. Tibiro piny ka titemo medo pesa no ne japiny. Koro pile pile bech gik mwanyiewo gi dhi malo pile pile kendo medo ngima bedo matek kabisa. Ada medo gimoro achiel. Tax ma jogi choko kuomwa be ineno ka giwacho ni gitamore target otamo gichopo. Manyiso ni kaka gipango ni ginyalo choko pesa kuom jopiny.